bilion achiel makore chulogi. Tadire diera ne wawinjo ka karjot mano mar jatend piny achiel kuom kuonde mano wach ni bobed ka iduoko budget margi piny. Tok finance bill mar higa mar 2024 nogore piny. Kata kamano nyaka sani loso kata refurbishment mano mar karjot mar jatend piny iwacho ni sani koro osechopo mane atamalo 66 to kama ine atamalo 66 no omenda madero milion 399 oseti godo kiwacho ni e kinde mibo bed ka itieke onyalo bedo no semuonyo omenda bilion 1.17 miwacho ni omenda mitiyo godo e lose sani kata e gundho kata e duso sura mare nyalo bedo mang'eny moloyo omenda mane oger godo State House. Penjo ni ang'o mabedo ga refurbished pile ka pile e kar jot mar jatend piny to bende gin gigo mochuno muwinjo be ni nyaka tim kinde ka kinde kata hik omenda ka hik omenda ni nyaka ket piny omenda mano mar loso kata duso kar jot mar jatend piny. Yoro kamano Jace, kapok adhi topic mar duso kama kar jot mar ker adwa mana chwalo gimoro e wach advisors ni. To amor ko wadwa Daniel winjo ko mule. Issue manango, it's not about having advisors. Issue manango and having a bloated budget ma chalni yao dero moro mar kuo. Nikech adira mantiere eneni king'iyo jogo kata mokete roles mag advisory team iwinjo wachogo. Ka in ng'ama timo research kako idwa nono background gi kata with the role mabo megi biro ka ng'eny gi be mismatch ka, so that tells you ni gigi gina reward mimiyo jok moluoro jatelo to mano kuma ok onego bed ni obede Kenya kawuono. Ker onego bed ni obedo ng'ama wacho to timo mae mabiro kelo confidence kata ir japiny ni telo ma en go gi jopiny en telo mar adiera. En wuon man wacho gi dhoge ne odo manyo kako kato cut off oyano duoko piny spending mare gi advisors ne to igato kora chiel nyaka ne rawere matindo dhi ndara kagore ni expenses ni malo enya to moluoro kar ker tido ka giche pod en mana kacha kendo omedore. Koro kero ningo obed ni wacho gima o practice ka jo Kenya biro bedo gi confidence e sirikande ni, otherwise biro gi advisors to crutch but budget madhi towards them onigo bed ni en gima Kenya nyalo manage. Ok onyal dhi at the expense ni dwa chul advisors mana ma political rewardees reward jo siasa mano konyi wuotho to seche go to pending bill ma in go mar piny to okalo kata mana bilion 500. Koro mantini priorities ma ker ok odhi maber gi jo Kenya, owe wacho gimoro to timo kinyume. Koro kabire duso ot mar ker adier en gima kao ja piny gi buok ni renovation. Ingeni renovation en mana kaka wache no ni en gimi duso. Ok ni en gimi gero. Joyce kuma milion 300 nyalo dhiye en mana kaka wadwa kane wacho ka. Inyalo gero siptende, inyalo gero chirni, inyalo gero barabara masamoro wade iwuok ka mi chopo mana mai mi chim kata mana nyaka Narok. Sani wayua kabisa ni barabara ma the western regions of this country, especially maya Nairobi ka kochimo western, maya Nairobi kochimo Tanzania, those are corridors mag trade. Barabara okelo shida kabisa kendo jo hala yuak. To kakoro iwinjo ka jo hala yuak ni gileo kata mana gi goods gi barabara ka tiwinjo ni sirikal to tiyo gi pesa ma nyalo loso barabara ni giduso go. Gik miduso anado koni Onge. I'm afraid to say this. Gigi gina kuwa aching ma ng'ato do biro go en mana kwalo piny. Nikech ang'o momiyo king'iyo sirikal mamoko go gimbe ne giwacho mana ne giduso ga seche moko en renovation, which is a normal practice. Ka maybe kero donjo tiduso. Ang'o miyo wan maro ni idwa duso higa ka higa nyaka ne ker donji mar Kenya Kwanza ni dire Kibaki cha noko ne kiduso State House higa ka higa. En gima kano tim to probably term ne mano run 10 years hapa no duso State House kia I think twice or thrice. To nagina no mall maybe furniture overhaul gi paintings to tomato kore yudo ne nyaka kia witadi iwaro kia walls moki medo. Koro anto from my stand tawacho ne ker
o prioritize weche jopiny, owe miyo jopiny feel ka wan gini masiche moko timo nonro matut ni oyawo dhoudi mag kwele sirikande, nikech oge kidwa kono japiny ni ka tiek dose to bilion achiel osedhi, bilion pesa mang'eny ma kioro county wa koro kaka Migori cha, kech Migori yudo bilion I think 11 in aulia, tini bilion achiel oromo rito county in 1 month, to indo wacho ni bilion achiel itiyo ga doso. Koro Joy Santo kanyo awacho ni control of budget ywak makare, nikech oneno ka pesa sirikal, nikech ene momiye chik, ene ma jopiny omiye chik, mano office mano kete katiba, to katiba en gima jopiny mokelo kanyo, ene mano miye chik no ng'ino kaka pesa watiyo, nikech pesa mitiyo gin mar ushuru. Koro control of budget kogolo ywak kama, to mokwongo onego bed ni jod bura, nikech jod bura jok mano tere parliament kacha mondo tim oversight, onego bed ni kata gisani ne gise committee ma deal gi weche mag coordination mag interior, onego bed ni osebiro parliament kacha mo explain wa gi kata giseluongo jogo ma usika gi weche machalo ni ketho omenda piny gi penjo, to ok ne gimbe jod bura gi lenga control of budget to ywak pile, to gina ma gino gi oversight the executive to gi lenga. Koro la miyo lawama jod bura ni gititijge sama control of budget mamano te wang japiny kaka pesa omenda japiny tiyogo oseywak kaka ywak ni pesa piny tiyogo marach, nikech report mano golo ok wacho ni gik mitimogo rach, but wacho ni gik mitimogo pesa bedo overspent mokalo kiwango monego pesa monego bed ni tiyogo. En koseywak kamano jod bura onego bed ni kawo tijgi. Kopogore kod amenyo